Punya seme. Banagzi. Tenango. An ma fet bana katinde tikeka da mana goto. Ini Into kare ini idai ga ni nga ras to kin ras. karena kan ras. Ni ka ras no go bed ni goto ga ntik ka style maro. Tapi nyunyul. Bana oblet gik moko timore koni. Bana dira magota bana nyorde. We mari ineno gimana temere njoro. Oke mana do pimo nino. To bona to njoro chatu pache tinare ni njoro wiji gibobe anyero. Njoro ti adwe ka mutiyecha. Dungi ngeni nyoro ni okel mwandu. Omera makai ko jatende ko nyocho no kede ni ene mochulo joka sani. Oh sani. Ko mo okaso le no gada kanjoro sani omera nyaka dhako. Oh. Pesa matin ngado senyako chako omera nyaka dhako machielo. To kere njoro timre nade. Utama wangu jito kamine niluongi ni njoro ni to kare oken kata mana njoro ja Kisumo. Iriambo. Kwani kiaga njoro ni en go jaluo. Mano ke gimo chamo go wiji koro wiji. Gibane litna, gimane metna. Ni njoro yuak. Ni no kwale kayole. Okwale nade. To donge pesa meno miye ka no chul jo menulo ro sigo mawu ka mindi kacha. Dongo muhindi omeno pog joka. Eno neno ni mondo ba matin gi musara. Obaba matino wada ya musara teje chien. Omena molo to jo matingo pesa ni dwa dhi chulo jomoko gi. Inyalo yudo ng'ato kata mana kami madhe kongo. En gi pesa duto kodwa miyo ng'ato mano ng'amutingo musara. Musara. Kuro njoro kano se chul mondo miyo chul jogi. Eno kutiko gi jogi eno rengo dhi kure kayole no dhi muso dem ni moro. Sore ne. Mana kuro kdem. Kayole nigi masore. Mera metothi na nusore no. No bedo sorry. Angisi no bedo sorry. Makana no kenyal some maber ni ene gimoko ndege tile ko pada chala gi sorry. Ene na sorry. Sorry gi sorry. Bwana njuru no ywa. Kana njuru ne bayo ke misara boda magzi to gino dong no wache pesa kaka jite winjo. Amando no kwer. Koro pesa no lar. Pesa lar ne njuru. But dwana ne kada kopogore gi gine fuwa mar ni njoro ba go msara ba njoro dwa dhe mateko bana njoro kene ni koro ne ngene ji chamo lanje pes kacha nito edo koro dai no medo nyaka gi kok maduong koro mago tu ngiso na amaja to kujiso mando igijiso kada an mano to kada yie ando kato bede miya to kayie kata en kujiso mu wacho na kada kujiso sana be kaber dong so no se golino kunyo jo Kisumo no se golo so siling miya tindi lunga ne nyanga Nyanga.